Machiegni kamoro amora ma intie kinyi masani janeno mara LTN en kinde goeko ma bende wadwa mondo mi koro wachane tang' mantiere e oboke gi chenrowa mar okinyi kokinyi mar nonro mar oboke nyinga en Nika Mark Okelo. Manendo kaka abro chake kang'eni maber nyaka una oboke ariyo kende, oboke mar The Daily Nation kod oboke mar The Standard. Ma iler mantie kanyo ende oboke nindi mar The Standard achako godo kawuono. Thoro mar wach mantiere kanyo en ni Raila Ruto fight Uhuru cash plan. Mano wach mantiere kanyo ni koro Raila gi jo Ruto sani koro jo ng'inyre ahinya kod chenro ma Uhuru Kenyatta oketo manendo mar pogo mwandu kata menda madhi e counties e pacho kaendi. A new formula for sharing 360 billion among counties supported by President is facing stiff resistance in the Senate from allies of Deputy President William Ruto and ODM leader Raila Odinga. Mano e kaka okete kanyo kendo giwacho achiel kachiel ni ma en gima sani koro pach Uhuru no ji mang'eny ok oyie kode kendo ok dware. The reason for adjournment of the members to look at the amendments on the proposed formula of revenue sharing. This house should allow senators to build a consensus on the shareable revenue among counties. Samakoro Githore Kindiki wachoni, we will use the available avenues to ensure counties are resourced adequately. We will oppose the formula not only because it affects my county, but to stand with the 18 other counties also set to lose as it's against the spirit of the 2010 constitution. Mano ailer masani koro ntiere kanyo endo kaka koro ang'e mocho mantiere eni the dying schools of Kenya. Scores shut, others seek help. The coronavirus is destroying lives and livelihoods in ways not seen before. Schools that had operated for decades are asking parents to transfer children because they are closing shop. Private schools loro nyaka madongo mosebedo kwa ng'eyo sani koro loro. Machilo ka ndiye ni koro 15 MCs vanish hours to Ngilu Oyster Martian. Na wachimanti joma koro MCS samoro yao. MCS manyose rido ngodo mondo yukoro techi Ngilu oko. Koro nchipo sama koro gidhi e od bura 15 kuomgi otomo ng'wech onge, ok negi, simbegi ok makre, magidhi ng'amung'eyo onge, magi gin cat and mouse games magilero manti kanyo endo. Sama bende koro wacho kaendi ni koro pandemic brings city schools to their knees. Ma wachimanti nitiere skulu kaendi ma ji dhie joma jo pesa ahinya. Iluongo ni Castamel School and Kindergarten in Nairobi Kasarani. Magite koro sani ndi koro oseloro. Gin koro gichak gioperate kata yamuna school sani kata gioperate onge. Skunde go yawe higa manyien. Manyiso ni koro gin gionge e biashara. Jopuonje mapuonjo kanyo be koro ok nyal dhi nyime gi weche mag puonjo. Mateni koro jogi gi lose gimoro amora their livelihoods. Nyithindo en gima tek. Wachini wach matek. It's no pay no gain for teachers in all private schools. Mani gima wacho sani endi nga paro ni japuonj mar private school to sani koro ng'eni koro chopo kama koro tek ahinya. En ni koro chuli onge pesa kaka tangi timo onge. Aneno ka koro nitie japuonj moro kaendi ma iluongo ni Dickson Karoki, a private school teacher, now works at a saloon. Na ka sani koro gitimo. Koro moko donje liedo jopuonje moko manyiti private schools odonje liedo nyaka koro ngima dhi nyime. Mondo yudi gima matin minyalo chamo. Koro parane kaka gini ndio timo piny. Ok en gima yot. Seche gogo iko aneno ka koro COVID-19 has claimed the life of renowned academician Maurice Wamang'oli. The academic giant passed away yesterday at the Nairobi hospital. Maeni pod en wach mar COVID pod dhi mana nyime kaendi ohinyo ji. Omiyo pile ka pile waketuru kange mwanyalo. Gini tek, gini ok yot kodwa. Watemuru mondo mi watem. Ang'e ni samoro ji tetemo. Tamo mna wang' ji. To watema mondo kik wach ni ng'ane ne ok otemo. Mane gima nitiere kaendi. Counties still can't test 4 months after virus struck. Mateni koro dweche 4 nyaka ne wach corona chakre. Pod counties magwa ok nyal timo tests. Mateni koro koweye mondo koro gitim koro nonro ga test ma COVID sani ok gibinyalo. All 47 units have the gene expert machine to test for COVID but lack cartridges and reagents. Imagine. Nitie mashinde mag timo chenro no. To koro nitiere gik manyalo wacho ni koro mitiyo godo mar mondo mi koro ng'e to koro en ang'o matimre kuom ng'ato. Reagents gin gik mitiyo godo kata mana e lab. Ing'eyo kidhi e lab kanyo endo itimo kodgi nonro, gin mitiyo kodgi mondo mi koro ket moro moriyo gi mondo ing'e ni ang'o matimre kuom ng'ato. Gigi onge. What a shame.
4 months later. Gimo nyakatim, ndigo nyakatim mapio kabisa. Nacho ni Nyamira is among counties in Nyanza that were clustered for utilization of the Kemri Kisumu lab. Kakamega is seeking to partner with private agency to establish a COVID-19 testing center at Kakamega County Teaching and Referral Hospital. Kweleka jitemoti mugigi sani, in 4 months later, kweleka ni counties kiamanyo kagagetem kianadi, en wachimalicha hinya. Sama bende no kakoro nitire podu nigeno nitire niti chanjo mabiro maendi mara weche ma COVID. Makma ni chanjo ni iparo samoka ra kokoro biro to joma nigi nyalo pinya mane gi nyalo podo bro kete mondo gimigi kane gi ket ni koro ni podo gipande mai wach mantiere. Wachire ka dini kanga tinti ICU sani ndi kod COVID. Oji ne kom ji 10 mani ICU jedek tho. Government has reported a new high COVID-19 cases after 497 persons tested positive for the virus. A new figure comes with the revelation that at least 3 of the 10 patients admitted to intensive care units with severe COVID symptoms succumbed to the disease. Amio pode mnalo enjo kama oketu mnalo enyo endo kanyo sama geno ga koreno kinyi maber machalo kama indi winyi yuak piny ber to karaga winyi yuak piny ber to watimuru mondo mikoro wakete okange mane mobro medo rido pile ka pile nyaka to sama mobro yudo the right way. Ka adhi nyime ka indi pa josomo gi jondiko eno ka wach mabende matimbre ka nitie chudhe sani e bungo mamara achudhe lora ka e polo to tho gima timo chudhe ng'amungeyo onge winyo maga chuth gi githatha kamano endo gimodram moda kaka ineno awache no endo ka wadhi weche mag tuke ka endi any Koro State urged to help chart roadmap for FKF elections. FKF elections ochakre kedu mara ariyo kenda en gi mesudo koro ji ang'wen moko magara gen kanyakla kodaka mane en jagoro mongire Musonye Aduda Twalib Mbarak kod bende Sami Shelei gero mondo mikoro gin gi bedi ngara chiel magidhi golo kata kamano ndi weche moko mag tuke mang'no kelni kanyo en ni Real Madrid sani koro dong gi loch chiel kende to gikawo simbo mar La Liga sama bende koro wacho ni ka Southampton koro nyoketho ne tim mar Manchester United mano endo bedo kod points adek. Klopp wacho ni bed ni City nyodhi mo appeal wach mar kuma no getne gi cha ok ber ni weche mag tuke mane wach ma Klopp wacho kanyo endo ka ang'iyo itoboke ni mar mokwongo ma Daily Nation. Watchmatireka tyranny of numbers hit debate on county cash. My lermanti kanyendo ajenikoro kaindi stalemate in Senate on the proposal that would favor densely populated regions in the allocation of money to counties throws regional governments deeper into financial crisis. Taparo ngindo onebenikoro ingie. Onebeni pesa mang'eny dhi kanye. Pesa mang'eny dhi county maduong' malach ahinya kusema nigi ji mang'eny. Koro population quota ema koro onebeni tiyo godo moro mondo mang'eny to koro omenda mang'eny dhi kanye. In gi paro nang'o omenda mang'eny onego dhi counties madongo moyare kaka Mandera gi Rikande maonge gi dongruok kose onebeni imiye kama ji ng'eny kaka Nairobi. Mano en penjo ma awigo kanyo endo. Kawa dhi nyime to boke ndi mar ariyo olose wachno endo somo ndi ng'e kaka ji nyoyware nyore Senate wach ni endi kanu nigi geno ni koro sani endi gidhi bedo ni gintiere koda kamano endo ma en tich maber riwruok manye gitimo kata gitimo ne gitimo kod team endo ma Jubilee. Ka ang'iyo kaendi iwacho ni koro gionyo koro ngilo nyoro nye ok nyal gol oko sama koro MCS nyoto mong'wech idwa mondo gidhi e bugi koro gito mong'wech gilal. Mano en Kenya. The bad and ugly as COVID-19 keeps pupils away from school. Ma wach mako yangagi mmiyo koro kaka COVID ogeto nyithindo mang'eny ahinya nyadhi e skunde. Wach malich. Africa sani endi koro kwanwa idha wach malich ahinya ka koro wantiere kod cases ko 1612 magi mantie Africa yie 1013 gi 400 salongi magi e osi mar Africa ka endi kende wach malich ahinya ber mar mondo mikik mondo gino dhi nyime kama omiyo watema wacho ni dhano ber katemo kik mondo jomwacho ni ne ubeta beta to gima notimo onge. 429 health workers now infected with 41 at Pumwani. Mind given to Benyo Pumwani, Kambeni Coronasa and Pumwani, you come ng'eny gi kod COVID-19. Koro wacho ni ji madiro 100 kod 20 go chiko.
pod yudo kutegi kima corona to gin jogo kuma gin laktache wach matek ahinya laktache gi muwuok oko mondo mi koro gibed ni gikedonwa gin ma gintiere at risk nikech gin ma gin e front line. Omiyo walemnegi uru pile ka pile, wamigi jingo to wameda jiwogi pile pile nikech ok oyot mondo mi ikaw ngimani mondo mi ikony ng'ama chielo to ibedi end up ni koro in infected. Ok en gima yot ahinya. Josomo kod yondiko nakani kanyo endo joma dwaro tije na kolande tije kanyo endo nyalo chako. Waiguru bende pod kome pok owuok e rot sani koro county reps ma Kirinyaga dwaro ma mondo mi koro gikaw sehi ka gisechoko sehi gite mondo koro oketh oko mano county mar Kirinyaga. Gwakiwer ni kata beni senate koro nicho konyo Waiguru pod gintiere kod plan machielo mar thicho oko Mikayi Anne Waiguru ma en gavana ma Kirinyaga. Nyanza kaindi Homa Bay kucha, and farmers hit by storm get rice seeds to start afresh. More than 100 rice farmers from Rangwe sub-county, Homa Bay County, whose crops were destroyed by hailstorm last month, have received free seeds and fertilizer from Jared Otieno Foundation to help them start afresh. Ane wachimantiere kanyendo jogo eko mantiere gwenge ko mag Rangwe sub county koro bro yudo koth ochele magibo chako go manyien ahinya banga koro kodh penjo oseketho mago ko chambi gi achiel kachiel. Gima kama endi omegi kod Jared Otieno Foundation maendi en kony mobiro negi. Boy 14 drowns while trying to retrieve sandals. A 14-year-old boy from Oboch village in North Kanyikela location in Dewa sub-county, Homa Bay County, drowned on Sunday evening in a boat accident in the River Kuja. Maendi ni manyathini ni koro nyoni monyo manyo pa opatone nyepi dhigo to koro kodonjo to koro en gima koro masira mar pio yudre kanyo to koro yudo ka koro sani endi koro mano nochul nyaka koro otho en wach malich ahinya. Manende wach mantie kanyo apani koro watieko kawuono ni ndika koro odiochieng' mar skilling the youth, World Youth Skills Day. Maendi en odiochieng' ma kawuono ni endi ma koro jogo kuma gin rowere nyalo ng'eyo gima gitimo kanyo endo. Wach manyien mantie ka enda kane Super Alliance manolosi manendo mar golo Nick Mwendwa nange gik manitie. Journalist kicked out of Kinoru as contractor battles injury time. Mae wach mantiere koro jofwambo nyoriembe mondo wuok Kinoru Stadium mabendi gero maber ahinya mano endo e gwenge ko mag Meru. To uriembo jofwambo nang'o? Nikech jofwambo ge makelo wach adier manitiere. Kinya timo ge maber to iriembo jafwambo nang'o? Jafwambo en jaote ok golero. Koro wegauru kendo jofwambo ge samo yudo ka gintie kamoro tigera kode. En otiyo mana tije, ibeloso mana mari. Kitimo gi maber, obro wacho ni timo gi maber. Kok itimo gi maber, jafwambo wacho ni ga kama to kotim maber. Turo mondo jafwambo koro be nien koro nie ko nyal tiyo tije nang'o? Weuru riembo jofwambo nikech jofwambo gi gin kiyo mar oganda. Ngene jafwambo en kiyo mar oganda. En kama koro oganda nenrego ni amae kaka wachal. Kito kiyo, kuini ndriga ngo te ini uon. Weuru pimo wi jofwambo, weuru jofwambo titijegi. Mae ndien tichi bende tiya mari. Weuru pimo wagerula moto. Nikech oda mondo bende wati. Bende tiya magu maber. Help unravel mystery of companies given forest land to Biko tells MPs. Ani koro to Biko ramo ni koro jomano kao lo mano endo mano ni koro ketenge ne keto mago eko magin bunge mapacho kaendi nyaka koro wachi gi achiel kachiel mano e od bura. Ne en chenro mar nondo mar oboke ko kelni kod Aniko kelo nyaka kiny bende ochako rom Kenya Sami odiochieng' machielo wadoko mnero kamano to madamna wacho niya COVID-19 is real wakao kange monego beno wakao. Ero kamano Masani.